Machiegni e pej laktar kokalo Ramogi TV kawa wacho ni ngima en mwandu. Mata chenro ni en Andruth Otieno kendo en ga morna mar bedo kod odiechieng' nikech wapuonjore wagolo kendo wang'iyo kaka wanyalo bedo kod ngima makare e yore mopogore opogore. An gi mor mang'eny mokalo ni chenro ni kawuono biro ni achiel kachiel kowuok e boma maduong' ma Kisumu. Kendo dwaka thuolo ni mondo mi arwak wendo wa obonyiso ni nyinge ng'a en wuod kanye olony e weche mage kaito wadonje twak achiel kachiel. Machiegni e pej laktar odiechieng' ma kawuono. Erokamano Ruth, an iluonga ni Daniel Jacob Odhiambo, timo Bachelor of Pharmacy kata weche yath University of Nairobi. Achaka somo Masters Public Health Liverpool University, tasomo weche mag research, human research, James Lind Institute Switzerland, ta an wuod Ugenya. Tatiyo KMTC ma Kisumu kaka lecturer, to achaka tiyo bende Salama Cancer Center kaka pharmacist. Erokamano ahinya, amor mar rwake chenro mar pej laktar odiechieng' ma kawuono. Kotendre kod kaka ipimo nwa gima in kata nondi, kotendre kod gik misomo kod gigo ma ilonyie, iwachonwa kacha ni isomo weche mag yath. Kanyo no ema ang'no kelwa e twak odiechieng' ma kawuono ni weche mag yath mathoth ne wathoro nyiewo e ute mag yath. Samoro awinjo nyaka wiya moro bara, tienda moro rama, to wacho ni nitiere yedhe moko mana winjo kaka dawa wacho ni mondo mi kela muony okonyi na choke na kata mag tienda. Over the counter drugs. Koro over the counter drugs gin yedhe ma oyie ni nyiewo kalure kod regulations mag Pharmacy and Poisons Board. Oyie ni nyiewo gi maonge daktari okondiko ni gi prescription mondo dhi nyiewo go e pharmacy. To yedhe go gin kaka mag leche karemo, gin yedhe kaka mag wi kabari, gin kaka mag ahonda, gin bende kaka mag homa kod moko kendo mag kaka diep bende. Mage moyie ni nyiewo. Moko mopogore kendo kaka antibiotics to koyie ni nyiewo maonge prescription. Ang'o momiyo moko oyie kaka mago to moko gi otamruok? Nikech ng'eni nyaka bedie gimomiyo giyie ni magi matinyalo nyiewo to magi to konego bed ni nyiewo kowuok e od yath. Koro gima timore ni antibiotics okoyie ni nyiewo kamano nikech nyaka pimi mokwongo. Samoro nyalo wacho ni thiedho gima bakteria, to ken bakteria, kute mag rembo, to ken bakteria mithiedho. Koro gimomiyo nyaka yieni mondo iti gi antibiotic because nitie gima timore ni resistance to drugs. To kaponi samoro ng'ato tiyo gi yath to otiyo gi dos mok ni kare, to miyo kendo kute ka bedo resistant. To kendo ka kutego kendo koro maki ka chak itiyo gi yath no, kendo mano koro ok gibi konyi. Kendo then tieng' moro mar ariyo mar yedhe ma iluongo ni ma nyalo bedo gi addiction. To mago koyieni ni mondo nyiewo kaka mag pain killers moko mag morphine, kaka iluongo ni morphine ma itiyo go e hospital. Mago daktari nyaka mandik mokwongo, nikech kitiyo kodgi to nitiere chance ni nyalo bedo gi addiction, to ma kendo chak ibed gi shida moko mopogore. Diere moro ne wasomo weche moke oboke kachiel kod ute mag fwambo gi keyo. Bende ne lando ni nitiere yadh ahonda moro ma inyiewo e duka kata e od yath ma bende iwacho ni jopuonjre ne tiyo godo mang'eny mokalo. Iwacho weche mag addiction kata weche mag del ng'iyo gi yath kata gi substance moro. To ni wacho kacha ni nitiere component moro e yadh ahonda ni ma nitiere kaka meroji kata miyo ng'ato winjo ka gima omer agigi kainago. Ta winjo kikwana moko kuom yedhe ma inyalo nyiewo over the counter kaka yedhe mag ahonda, wich mabero kachiel kod makamano. Tiende ni koro king'iyo kaka yedhe mag ahonda go mane iyudo ka nitiere jok ma dhi nyiewo mang'eny ma gitiyo go mondo gimergo. Ndalo no noyudo ka koro pok oketgi e guideline ni gin mag addiction, nikech king'iyo content magi to gin yedhe moriw mang'eny ei achiel. To koro ei kuom achiel ma oriw gi e yego en ema ne kelo addiction. Koro ne Pharmacy and Poisons Board owuok ni gigologi mondo oketgi e schedule mar ni gin mag addiction ma ok inyal nyiewo e pharmacy ma ka ionge prescription mar daktari. Lakini yedhe moko mag ahonda mang'eny tinyalo nyiewo maonge prescription, nikech ng'enygi to gionge addiction.
Wang'eyo kata yedhe ma inyiewo e duka ma ok ondiki, koro wadwa ni wang'e ne yedhe ma ondiki ma laktar wacho ni mondo mi inyiew, to samoro bende inyalo dhi od yath moro to kapo ni onge gi oboke makare to gibi mi yadhno. Ipimonwa kata maler gimomiyo nitiere yedhe ma nyaka laktar ema ndiki, niwacho ni kapo ni en yath manyalo kelo addiction, kapo ni en yath ma samoro nyalo loko gimoro kok oti kode e yo makare, to magi nyaka ndikgi. Koro gima timore ni yedhe ma nyaka ndik gi prescription, kaka nanyisi kaka cough syrup ma nyaka ndik gi prescription gin ma oting'o gima chemical miluongo ni codeine. To codeine no en itiyo kode, en ochungo ga fuolo. Koro kapo ni ondikni yath moro amora moting'o codeine, to nyaka ndikni gi prescription. Kapo ni dwaro yath moro amora moting'o codeine, to nyaka ndikni prescription. Koro en yiero mar, wan gi brands mopogore opogore mag yedhe mag ahonda go. Koro chuno ni nyaka ng'at matiyo pharmacy cha bende kibiro ni dwaro yath, en bende nyaka obed ng'at ma ratiro manyisi ni yadhno to ok onya miyi maonge prescription. Nyaka idhi ir daktari mondo miyigo, mondo komiyi prescription mondo ikaw yath. Sani statistics chal nade kotene kod yedhe ma inyiewo ma ok ondiki? Kwan mar jogo manyiepo kata kidienje mag yedhe ma ji nyiewo kok ondiki. King'iyo statistics mag NACADA ma ochung' ne weche mag drug abuse, to iyudo ni pod statistics mag pharmacy gin atamalo mar 20, ma pod jok mang'eny pod nyiewo yedhegi e pharmacy maonge prescription. Tiyudo ni gibedo gi ok en yath mitiyogo samoro mar ahonda, samoro idhi tiyogo mondo omergo. To mane koro pod shida ma pod wan go, ma NACADA gi Pharmacy and Poisons Board onego bed ni biro kanyachiel mondo gi shughuli kane. Ma en kwenda tamalo mokalo mag oganda ma pod nyiepo kowuok e od yath ka ok ondik gi laktar. To thothne gin joma gimohero nyiepo? To thothgi gin vijana matindo tindo gi manyiewo yedhegi ma gitiyogo mondo gimergo ginene. Seche mocho ni vijana joma tindo higni kalure kata joma from around 20, 18, even kata nyaka jo teenagers, nyithindo matindo ma kotieko school, high school gi ma yudo ni nyiewo gi mang'eny. Ei rawere kata ei vijana mathoro nyiewo yedhegi gin joma nyiri koso yawuoch koso katika ni en kidigni 18, 17 nyaka 25 kama? Ng'eny gi en yawuoyi. Ng'eny vijana matiyo gi yedhe ma mergo gin yawuoyi ema tiyogo. To gima nadwa medo ni kendo kiyudo ni yedhe ma bende samoro kata yedhe mag prescription gi ok ochuno no bed samoro ma prescription. Tiere kaka gik moko kaka aspirin mar pain ma itiyogo mar rem. Samoro yudo ni ng'at ma tiyo gi aspirin bende nyalo bedo gi addiction mar aspirin, nikech samoro itiyogo to ogolo ni rem. To en samoro en wich bar iluongo ni migraine. To koro yudo ni kimedo tiyo kode kimedo tiyo kode mang'eny. To mago nyalo kelo shida moko ma tindo kendo mopogore gi koro rem mane in gono. Onyalo kelo shida matindo mopogore kod rem mane nitiere godo. Mano bende waboteno gi kidi ibo nyisowa bang'e matin. Seche mane pimonwa kidienje mag jogo matiyo kod yedhe ama inyiewo e duka achiel kachiel kata OTC, over the counter OTD, over the counter drugs. Awinjo kimulo wach mag yedhe ma mero ji, ok ang'eyo ni mato donje kidienje mane kotenore kod yedhe ma inyiewo kowuok e duka achiel kachiel. Koro yedhe ma mero ji gi ing'eni joma tiyo kodgi onego bed ni tiyo kode ni mondo othiedh kata gimoro kaka ahonda, lakini nitie gima koro iluongo ni side effect mare. Koro yudo ni side effect mare ma biro cha obiro no mero ng'ato, to ng'at ma samoro kotiyo kode to winjo maber, samo merno kotiyo kode to winjo maber. Koro yudo ni komedo nyiewe koro samoro koti kode mar ahonda, otiyo koro kode mar mer. Ok oti kode nodwano othiedh ahonda. Samoro bire duka e pharmacy kanyo ni odwaro yath nofuolo, kowuondore nofuolo, lakini en ng'at manigi koro nigi addiction. Koro nyiewo gi kata 2 to dhi to tiyogo to madho dichiel mondo obed gi merno. Thothne gifwenyoga nade nikech nyithindo gi ok osomo yath kaka mane wasomogi, ok gisomo yath kaka in owuon isomo yath, to gifwenyoga nade ni yadhni to nyaka bed ni nitiere gi component moro manyalo mero ng'ato? Koro gima timore en ni koro nitiere influence mang'eny, nikech king'iyo kata nyithindo
nyathi nyalo bedo go lakini en gi influence gi jomo tuo go oko to gin gik ma giyudo oko ken kata gima no yude ot kanyo no winjo ni iwacho kama en gima koyudo influence ma oko to nyisgi ni yadhni nyalo time nyalo meri gin kata gik ma kata gisomo kong'iyo Google to ng'eyo ni yedhe ma kama itiyogo kata ko neno e weche mifuambo to en bende onyalo Google to ng'iyo koro anyalo wacho ne en issue gima iluongo ni curiosity samoro mar ng'ato ino wuon isomo yath tiende ni dend dhano bende ing'eyo ka utenre kod mano ing'eyo bende kaka ponono ni yath odonje del kaka yath ni biro wuotho e del kendo biro ringe del kod gino mobro timo e del ka adwa ni mondo mi iler na wachni maber dong winjo ka gima kete mailo sana awinji adwa ni mondo mi ipim ne oganda wa mondo mi giwinj malong'o kata jonyuol maneno chenro ni ging'e ni samoro kata kofundo gige nyathine to romo kod kidieny moro mar yath minyalo wach ni mar ahonda kata kidieny moro mar yath makweyo rem to onyalo tudo kod chenro mar penj laktar kotende kod weche gi gi seche ma osemadhgi kata seche ma osemuonygi en yath mano nyiewo e duka otimang'o e del odonjo kanye otimang'o e system machop ni koro onyalo mero ng'ato kata odoko ni gin yedhe monywand mang'eny to component achiel cha gimotimo e dend en odhi e obwongo to kodhi e obwongo to nitiere gik ma odhi yudo kanyo ma waluongo e gi dhogwa mar medicine receptors kodonjo e iye kanyo to komako gigo to ng'ato winjo ka gima omer kata winjo maber koro winjo maber ne masa moro ka komuonyo yadhno dichiel to gino kendo bochako dwaro ni kata no tiyo kode mana mar ahonda cha kochako madhe kendo to bo winjo ka gino no miye no winjo maber kendo bochako dhi onyiewo kamano miyud ka ng'ato koro nigi addiction mane gima timore ilero maber mokal to thoth gigi bende nitiere gima githiedho del ka nikech kine kete yath to nitiere gima othiedho del nitiere gima othiedho del kanyo ma ok nyal gole kogole to yadhno chako kethore to gima kendo nyaka wach ni kendo weche mag addiction kendo ok en gima nyalo en tuo en bende weche mag addiction en tuo nikech ibo yudo ni jomako bende tiyo gi yedhe gi mag ahonda gi onyalo madhe lakini en to be ok obi winjo weche mag no bo winjo maber nang'o nikech onya tiyo kode kuom ndalo mowach ka kata ndalo 5 kotieko to bende oweya lakini nitiere jomoko bende ma kotiyo kode to kendo bo dwaro ni omed tiyo kode kipimno moko kuom yedhe ma ithoro nyiew mang'eny ahinya kokalo over the counter koro nitiere painkillers kaka gik moko kaka paracetamol nitiere kaka aspirin nitiere kaka piriton syrup girigo mage yedhe mang'eny nitiere kaka yedhe mag chungo diep ma iluongo ni loperamide mago bende itiyogo kaka over the counter nitiere bende mag chungo ahonda ma waluongo ni diphenhydramine moro nitiere ma waluongo ni dihydrocodeine bende gin mag chungo ahonda bende ero kama na enya wantiere ga kod yedhe mamoko ma bende thoth ne iwachoga ni mchele ni okang'eyo ka wache maber bende okang'eyo ka yude maber ng'eny gi bende inyiewo gi over the counter ta winjo kok ikwane e yedhe gi okang'eyo kata ikwane e dhok moro mar laktar moka winjo koro weche mag mchele koro ng'eni en opogore en ok nyiewe over the counter gin e class mopogore miluongo ni benzodiazepines to gin tijgi en bende gidhi e obwongo to gitimo mana kaka nanyisicha gin bende gichungo rem to mchele ni kiyudo to gin kiyudo no nyiewe over the counter to mano gimiluongo ne en makosa maduong' ka ng'at ma ja pharmacy ma tiyo e od yath uso ne ng'ato ginene over the counter to mchele ok onego bed ni use over the counter nikech mchele inyalo luonge ni in fact aboluongo galuonga ni benzodiazepine mondo jowinjo nyalo dhi ng'iyo ni out of benzodiazepines go gin mage minyalo nyiew over the dini minyalo nyiew gi prescription lakini ok onego bed ni nyiew gi over the counter hero kama na enya kopogore kod mchele isomo yath kendo miyo weche gi ine mangwa penji kendo bo penji gi duto te ahinya yedhe ma inye over the counter gi yedhe mag kweyo rem yedhe mag ahonda yedhe mag samoro yedhe mag diep bende nyiewo e over the counter mag diep bende wabo mulo nikech natiere kod chenro moro kane pok wachako chenro ni mani wacho kacha ni nitiere kaka seche ma samoro
ich samoro seche ma ich koro obedo ma wengni idiewo kaka iwachono tidhi nyiewo yath kati loro diepno to konego bedi loro diepno suma nonego bedi wuok cha koro okuogi apani mano nyalo bedo chandruok. Daktari, nitiere yedhe moko ma bende joma chuo oiroga tiyo godo idende ni blue pill ma bende thothne inyiewe over the counter ok awinjo kimule to daher mondo mimule matin nono gimomiyo thothne inyiewe over the counter koso de bende nitiere kaka onego bedi ndike ne ng'ato ang'o gini monego bedi otimo kod rach mar nyiewo yedhe gi over the counter bende wabodonje bang'e matin. Erokamano sana iparo na wachno kabisa kendo en yath moko onego bed ni nyiewo blue pill ok en yath monego bed ni nyiewo over the counter iluonge ni sildenafil nikech en yath monego bed ni obedo daktari ema ndike mokwongo to kosendike nikech nyaka ibed gi shida ko ekitiyo kode hapa ni mamake kanyo daktari yado ni ka waduogo ticha kona godo gi etiende gimomiyo nyiewe over the counter gimomiyo onego bed ni nyiewe over the counter to gimomiyo thothne joma chuo nyiewe penj laktar ko kalira Mugi TV ngima en mwandu waka uyoyo ka waduogo to wadhi nyime omiyo kikidhi mabor kata matin kikisudi wanyo yedhe minyiewo aoyaye kokondikni gi laktar. An dawe atemo wacho ni meher anawinjo ka adwa dhi echo. Winja, donge ma en nyasi mar birthday mari? Kaponi ino kibitugo tugo mora mora, ing'eno osiepeni te man kae biro winjo marach. To gite biro chako wacho ni para men nyathi marach. Ing'eni nagada wayo kodi. Nang'o? Nikech waya ma meher, makamaka parap to ng'eni en parap. Ang'o ma ino king'eyaga? Dial *334# to enjoy 1 GB at 50 Kenya shillings for 24 hours. Bundle exclusively available on Airtel Money. Okay, nimeshasetiwa hiyo 1 GB. Sana data yako kakuku tu. Epewe mag tuke mayero hero mar adhula kendo ipako gilo. Tudri kod James Opondo japicha gi Milton Ochieng Jaka Black e pau tuke chieng' ngeso ka ngeso chakre sa 8 odiochieng' nyaka sa 10 Manera Mugi TV. Ka nyiero kod mor dhi nyime inde mbone nadwa bedo lawyer kakoro piende mininde okinyaban weche mopondo be medo ng'eyore mushene dwa participation ni winjo pesa na mise cham oingo yie nyaka garus combine to kwe kethore kind ji bona wewe wanamgwenya sisi onjaore ma town to ng'ato ka ng'ato temo mana tony yani mtaani sani ji tema pek nyar kochia tich abich ka tich abich saa 1 gi dakika 45 otieno. Engima mahera mar mama lokore to bedo mirima maduong'. Sigu koda kwede to weche mopondo chako nyuolore. Okinyo ong'e gimoro amora kokelo koko to kode ni simba mari kiki wene miyo madok ne nyare achiel to makelo pogruok e kind nyimine ariyogi. Sani da moro nyalo bedo e ot kanyo ta an kodi mano koro iwanto ini michwanya. Nyare machielo ni chako winjo ni ok nene nikech en tipo mar nyamin mare. Sama wuoyo kodi kaber nitie ibedo jakore koro onge ka ni nyalo winja. Gik mopondo wuond kod tim andhoga ketho winjruok mag joot. Mama dogore no gimitimo ang'o matimo ni bende be gibiro tony ne adiera nanyuolo jok machal nade. Kik tugo mar maro majende Kebai e Winam Cinema. Manera Mugi TV. Veke Ibambe na View Travel. Masai Mara or Amboseli from 14K, Savo or Samburu from 24K, Mombasa, Diani or Malindi from 14K. Self-drive deals from 3K, Dubai and Zanzibar from 560 USD, Mauritius or Seychelles from 1000 USD.
South Africa and Thailand from 1,080 USD, Malaysia, Singapore and Egypt from 1,200 USD, and Maldives and Santorini from 2,000 USD. Call 0703 254 254 for bookings. Dial star 334 hash to enjoy 1 GB at 50 Kenya shillings for 24 hours. Bundle exclusively available on Airtel Money. Okay, nimeshasetiwa hiyo 1 GB. Sana data yako kuku tu. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ka wacho ni ngima en mwandu. Wachere kod jalony e weche mag yath. Wang'yo yedhe ma inyiewo aoyaye ma laktar ok ondiko. Gin yedhe mathoth ne thiedho ahonda, thiedho weche mag diep, thiedho weche mag rem mopogore opogore. Tok mano kende inyalo yudo kata ni samoro ng'ato wacho ni nindo tere, odwa ni mondo mi onyiewi yedhe ma samoro nyalo miyo nindo tere. Ma bende no miyo ranyisi kaka yedhe kaka ma antihistamines ma nyalo miyo ng'ato nindo tere. To kane pok wadhi e yoyo wang'yo kidieny machielo bende mag yedhe ma bende thoth ne joma chwo nyiewo kokalo e dukni mag yath kata over the counter. Ma bende wacho kacha ni blue pill kanyo ema ne wantiere pimnwa ni ma en yath machal nade, to kapok ipimonwa ni yath machal nade, ang'o momiyo joma chwo thoro nyiewe anyiewa aoyaye kok ondik gi laktar. Koro mokwongo erokamano, wache mag blue pill nolos ne tuo mar iluongo ni mar adundo. To kane itiyo kode to noyud ni itiyo kode kotiyo kode chuo to noyud ni side effect ne ni koro omiyo omedo teko mar chuo. Koro gima omiyo iyudo ka koro nochak tiyo kode weche mag teko, medo teko mar chuo. Koro kiyudo ni koro kambi mane lose no amua ni koro ibo lose ne mana mar medo teko mar chuo, ok ne weche mag koro adundo. Nikech mag koro adundo ne gisetimo research mag yudo kendo moko manyien. Koro gimomiyo kata kiyudo santi ilose ng'enyne ilose ne mana mar teko mar chuo. Koro kiyudo ni chuo matiyo kode mang'eny bende ok gin ni gidwaro, ok onego bed ni gitiyo kata kode ni medo teko. Mana kaka nawacho ni chuo kiyudo ni samoro kalure gi weche mang'eny kata machando wich samoro koro stress ang'o mang'eny uchumi bende teksani to kacha bende nyaka itie tich. Koro iyudo ni chuo koro bedo gi shida mar bedo gi teko no. Koro gimomiyo iyudo ka ji mang'eny tiyo kode gi abuse gi tiyo kode e pharmacy to inyiewe ng'enyne ang'e inyiewe maonge prescription. Token gima kare. Wabo kaka wamedo sudi bro nyiso wa chandruok magigi nyalo kelo kendo bo ng'iyo yath ka yath amago moko kuom yedhe ma ikwano kod chandruoge kata side effects munyalo kelo. Yath machielo ma bende thoth ne inyiewoga kokalo e duka aoyaye en yath mwadendo kacha ni P2 kata E-pill. Adwa ni mondo mimulnwa kanyo bende matin. Oseyudore ni joma mine kata joma nyiri bende tiyo kode mang'eny tinyiewe nyiewa kaonge prescription. Koro e weche mag P2 iwacho ni emergency contraception onego bed ni tiyo kode maximum, onego bed ni tiyo kode mang'eny mathoth, onego bed ni tiyo kode diriyo e higa. To iyudo ni ji mang'eny nyiewe to abuse bende to ok giti gi prescription bende to onego bed ni ndiko ni bende gi daktari. Ang'o momiyo ji mang'eny nyiewe? Nikech konego bed ni tiyo kode ariyo higa, debed ni puonje maonge makare, debed ni lonye maonge makare, debed ni kia ma wacho ga ni kia kelo chandruok ni. Koro weche mag kiyudo ni ji mang'eny nyiewe en ni koro lony no onge, to kendo chuo bende samoro bende ok dwa tiyo gi protection moko mopogore opogore. Koro kata bende onego bed ni tiyo kata gi contraceptive mopogore moingo dhi nyiewo P2 o sate. Akotende kod weche mag yath, in wuon isomo weche mag yath, bende in ng'ama dichuo, ang'o momiyo thoth ne joma chuo ok dwa tiyo kod yore mamoko mag komo nyuol kata yore moko mag protection. Koro chuno ng'ama miyo mondo miyo ka weche mag P2 kata emergency contraceptive pills. Aparo ni koro king'iyo mano to chuo ka chuo nitiere mopogore. Iyudo ni options mag mon mag tiyo gi contraceptive iyudo ni gin lach moingo mag chuo, nikech chuo option gi mar tiyo gi contraception en mana
tiyo gi rabo yunga kende. To mon to nyalo tiyo gi ntiere gi contraceptive mopogore opogore ma ginya tiyogo. E gima miyudo ka chuo mang'eny bende ok ti gi, kata king'iyo kata statistics ma Kenya, chuo mang'eny ok ti gi rabo yunga king'iyo gi kolure kod mon kaka tiyo gi contraceptives. Koro in kaka jalony e weche mag yath, ariyo gi oketni ni mondo mi dhi nyiew, ng'ama dichuo kachiel kod ng'ama dhako, ipil kod rabo yunga kaka jagono mosomo weche mag yath molony e weche mag yath. Mane madi wachi mondo mi ji onyiew ma onge gi side effects kata ka nitiere to tin e minimum. Anyalo nyiso ji ni oti gi contraception mopogore rabo yunga, to emergency contraception pill onego bed ni tiyogo mana ka poni dwarore kochuno. Lakini ka ok ochuno to in e relationship to kidwar bedo gi nyathi to ti gi family planning mopogore. Adoni mondo mwang'e ane kapo nono ni ng'ato onyiew yedhe gi samoro onyiewe e yo makare, kuom ranyisi kaka ipil mane wawacho ni onyiewe e yo makare samoro dichiel kata diriyo e higa, kata bende samoro onyiew yedhe mag rema, samoro nitiere kod rem mokalo odhi onyiew yedhe makweyo rema, yedhe mag diep samoro odhi onyiew kata mana mag ahonda. Thothne over the counter drugs gin ga safe, kata kapo ni tiyo kode makare to onyalo konyi kaka dwarore maonge oharo moro kata matin. Thoth yedhe mag over the counter gin very safe. To anyalo wacho ni kaka na wacho ni addiction lure gi bende ng'ato ka ng'ato. To ibo yudo ni ng'ato nyalo bedo gi addiction kaka mana nyisi mane ni cough syrup cha, ni ng'ato yudo ni addiction threshold ne piny moingo mar ng'at moro ng'ama chielo. But ng'eny yedhe ma inyo over the counter are very safe. Ma ka itiyo kode maber to onge rachne kata matin, kendo kunyal kelo ni hinyruok. Tibro ng'eyo nade ni ma ate mabedi kech kuom ranyisi yedhe kaka mag kweyo rem gi ng'eny, kaka yedhe mag ahonda gi ng'eny, mag chungo diep gi ng'eny, mondo mi kik ikaw moro ma samoro lose rang'iny man piny mang nokel ni chandruok tiseyienwa ni moko kuom gi gin safe. Ere kaka bro ng'eyo ni matok kare to matok kare? Koro kiyudo ng'ama tiyo od yath maber, ng'at mo train maber onego bed ni advice jatuo kaka onego bed no tiyo gi yath. To jatuo bende onego bed ni tinde Pharmacy and Poisons Board oyao kata mana kuma i report yedhe maricho. Onego bed ni jatuo bende ng'iye website mar Pharmacy and Poisons Board ni yadhni obedo approved gi Pharmacy and Poisons Board koso ok obedo approved. Mage gik manyalo konyo. Manyiso ni gimita munyisowa en ni kata kaka Uganda wan bende wakaw kang' mondo mi wapuonjre, wakaw kang' mondo mi wapenji, wakaw kang' mondo mi wang'e, kik idhi adhiya ruba ni ng'ane no nyisa ni yadhni ber. Ng'ane no nyisa ni yadhni ber koro adwa tiyo gode. To mano nyakelo shida maduong' moingo kaka gima ne in go. Yedhe ma inyiewo e duka aoyaye kata over the counter kaka wawache ni, kod yedhe ma samoro oganda gamore, iwacho kata ni oyo ambe wiya moro ne bara kaka mari ni bari ni weya mi marani, kata samoro kaka tuoche mag pressure ni imonyo ga yedhe magini na monyo ga mani mekano rumo to dhisia ya bur ka umeka gi mondo mi konyri godo. Bende wachere kod pogruok ka ng'amo dhi to nyiewo yath kod ng'amo chiwo yath jomo gamore yath. Tiere pogruok maduong' sana, nikech okonego bed ni ko kibedo prescribed yath moro to konego bed ni itiyo gi yath nyawadu. Kapo ni magi mag pressure rumo to nego bed ni in gi prescription, to nego bed ni ng'eni yadhi en mana kamane. To nego bed ni dok mondo otim ni gimilongo ni refilling prescription mari. Okonego bed ni tiyo gi yath nyawadu. Nikech samoro dos bende opogore. Samoro tiyo gi dos mopogore mari, onya bedo yath achiel lakini dos to opogore. Koro ng'at manyalo somo prescription maber en ng'at mana matiyo od yath. Pesa onge piny kata piny onge gi pesa. Onego bed manyalo bedo ni en achiel kuom gigo mochwalo weche mag nyiewo yedhe over the counter, nikech ng'ato nene aka ng'adhi osiptal adhi chulo consultation. Tiere siptande ma kidhi consultation kata siling 3,000 siling 5,000. Kode moko siling 1,500. Pok idhi neno yath laktar, pok idhi e lab, pok idhi ke otimni ang'aw to samoro ng'eyo ni gini to katima onyalo bedo malaria. Nyocha na dhi Kisumu, adhi anyiew yedhe malaria amuonyo. Bang' ndalo adek ayudo pogruok, ayudo kadhi maber. Tiere kaka atiyo mariek koso kanyo gimoro wuoda na riek to kariek. Mano kendo mano en challenge maduong' sana ma wan go ke jasani. To gimomiyo na wacho ni sani kaka economy rachni to ayie kodi ni jotuo manyo shortcut ma degitigo mondo kik odhi mondo chul procedures go te mondo tim. Koro mano kitiyo mariek sana, tiyo mariek lakini kalure kod laws and regulations to
dwarore ni onego bed ni dhi neno daktari. Te gimo miyo an encourage ga dhano oganda ni beduru gi NHIF, beduru gi NHIF coverage nikech okonyiga sa masira, nikech NHIF to bo mi approval gimora mora midwaro to gibo timo ni test gote, consultation ibo chulni, gimora mora yedhi ibo chulni, lab ibo chulni, kila kitu. Gimo mi encourage ga oganda mondo okaw NHIF, nikech king'iyo kata oganda wasani to NHIF gi en mana percentage coverage mar NHIF en mana 60%. To 60% no tin kalure gi jo Kenya ma wantie. Okang'eyo kama dhi donjo ka kata ok dhi donjo ka, koko dhi donjo ka to bende ang' ni ng'wona tende weche mandikore ni sani kadi mar NHIF bende ok ti mayot ahinya siptende kotenore kod uchumi ma bende wacho nokethore, ma kata siptande bende ok yud pesa e yo makare. Koro okang'eyo kanyo kata ka oganda biro konyore kata ka ok bi konyore. Kata kamano wantiere e piny Kenya ka, warit mondo mi wane kaka weche gi biro medo dhi nyime. To kata kamano mana kaka iwacho no, ber ka nitiere kod okumba mondo mi samoro ibedo matek tinyalo yudo kaka ikonyori. Daktari ni mondo mwang'e ane chandruoge mathoro biro kotenore kod yedhe ma inyewe counter kata yedhe ma inyewa nyewa e od yath aoyaye. Wabo chako kod yedhe makweyo rem. Koro yedhe makweyo rem ng'eny ginyalo ga kelo addiction. Koro ta anyalo pimo mokwongo kaka nanyisi weche mag kaka codeine no. Kinyiewe samoro over the counter to ene cough syrup kachacha to kweni rem to thiedho ni dwoko ni aonda chien. Tiyudo ka koro ng'ani ohere kendo mar kweyo rem no, koro moingo kaka mar aonda no. To gimonyaga kelo en shida ni samoro itiyo kode tichako idhi kawo yath moro kendo ma mi mer kendo mopogore kaka gik moko kaka Piriton. Kikawo magi ting'eni koro giriwore, to ka giriwore to kelo gimiluongo ni overdose. To overdose no nyalo miyoga mondo yweyo mari dok piny, kata kaka igamo yweyo bende dok piny. To iyudo ni ng'at mano kapo ni ng'ato kawe mang'eny tiyudo ni ng'ano odhi tho. Magi matimore. Wasere to otimo ang'o momiyo yweyo bedo matek? Yweyo kaka nawacho ni kaka otiyo en ni odhi e brain, to kosedhi e brain to nitiere kaka odwoko gini mag functions moko piny. To one of the side effects ni kodhi e brain to dwoko yweyo piny. To king'iyo kendo kichako ikawo tiriwo gi ikiko gi Piriton, to Piriton no bende kodonjo to donjo nyaka e brain ni bende. En bende odhi ochako oriwore kachacha. Koro gimedo dwoko yweyo piny. Koro giyudo ni kikawo overdose tiyudo ni ng'ato yweyo mar dok piny kabisa ma otho. Wagane yedhe kaka mag chungo diep bende wathoroga winjo ni ji nyanyewa aoyaye. Chandruoge ma ginyalo kelo kuom ng'ato? Ng'eny yedhe mag chungo diep kaka iluongo ni loperamide ma kato gionge ga shida mang'eny. Inyalo ga ti kode but gin gionge shida mang'eny kuom gi. Gima koro ginyaga kelo mang'eny ahinya kapo ni tiyo kode mang'eny ginya chungo iyi. To ka gichungo iyi ting'eni koro iyi nyalo bedo mokut, lakini bang' ndalo matin to kendo nyalo oduoga fine. Igonyore agonya. Igonyore agonya. Ma wang'iyo side effects kata wang'iyo chandruoge ma tiyo gi yedhe gi nyalo kelo. Wang'iyo ne yath mar ipil chandruoge ma nyalo kelo e del, ponono ni tiyo kode e yo ma ok kare, samoro tiyo kode ndalo mang'eny moko winjore, samoro tiyo kode moingo diriye higa, kaka ne lero nwa ni kabeto nego beni tiyo kode diriye higa. Koro shida mar ipil mang'eny en ni gima ipil mokwongo timo ga ni otemo no hormones ma ringe mon gin ga ariyo, progesterone gi estrogen. To gima otimo ga ni oketho movement margi mondo ng'ato kik mak ich. To samoro kitiyo kode mang'eny to nyalo ketho movement margi moingo ma koro kel kendo shida mag dhi e dwe, kendo kelo shida kendo mag kata mag mako ich bende. Tembe, tablet mar joma chocha, chandruok manyalo kelo e del, side effects mage? Ng'enyne nitiere jok ma kaka jok ma jo diabetes, nitiere jok man gi hypertension ma kotiyo kode to onyalo ga kelo heart attack kendo. Ma kendo chunyi chung, adundo ni chung ma itho. Mano ng'eny. Tiende ni onyalo negi. Onyalo negi. Kikete yo machuo kata kinyalo nywando yedhe duto te ma inyiewo over the counter, oyudo kata ni chandruok ng'eny kata doko ni ber bende nyalo biro kod gi matin. Kinyalo kete yo machuo summary mar side effects mag yedhe mag over the counter inyalo wacho nang'o? Anyalo wacho ni ka poni dwaro yath mar over the counter to nyaka bendi los gi ja od yath mondo mi proper advice
but yathen poison mokwongo to yathen poison nyaka iti mana kode kaka onego bedni e yo maratiro kaka onego bedni tiyo kode, ok onego bedni tiyo kode kaka in emiparo ni tiyo kode, but onego bedni yudo advice mar daktari mondo kiti kode mokwongo. Yena wakaw yeyo ka waduogo to wadhi nyime kod chenro ma kawuono. Penj laktar ko kalera Mogi TV ngima en mwandu, wang'yo yedhe ma inyiewo e od yath, yedhe minyiewo aoyaye moko dikni gi laktar, yudo ka rach ne kata chandruoge ma ginyalo kelo ne dhano ng'eny moingo ber, omiyo kik idhi mabor kata matin, kik isudi. Ka waduogo donjo kidieny machielo mar chenro ne. Otese mag weruok mar Sarabu gi Meher, an ne ok ang'eyo ni an anyalo yudo gima long'o ahinya kawuono. The marrying off of an underage girl has caught these women's attention. All the women where they walk up and down, that one no do. Hey, Holy Ghost! Fire! And the battle is now between the wives and their husbands. And the wives are relentless in their cause. That's it. I don't strike. One, your wife. I know they fight trouble. Will the husbands look for other options, or do they have the keys to unlock the treasure? I know wait till I will. The last time I buy flour, you know what she asked me? Whether she be good? Watch this hilarious and informative African drama of Wives on Strike. Women! Power! Only on viewsasa.com or dial *487*3#. Sonko, karibu kae. Relax. Ni 200 bob tu. Buda, the transaction ndio imekushinda ama? Relax. Umenyoa watu kama kuku juu ya tokens. Janjez, kuongeza transaction fee uleta mkori. Make to go smarter. Vuka to Airtel Money. Aje. Nunua KPLC tokens bila charges. Only on Airtel Money. Dial *334#. Select Lipa na Airtel Pay Bill, then select KPLC. Nyinga en Christine Otingi, ane mawero wero mar Baba Kiye Itaya. Mondo ibed gi skiza tune marani, dimana star, aboro, auchiel, nono, star, ang'wen, achiel, ochiko, hash. Ramogi TV, en e od jower dutote. Welcome to Shabikila. Play Shabiki Virtuals on Shabiki.com for a chance to win huge cash prizes from low stakes. Jisetie stake na how much you want to win. Kuna penalty shootouts, defender, and so many virtuals only on Shabiki.com. Shabikiland, the easiest virtuals in gaming. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB license number 416. Shabiki.com. Miwa way forward ko chakore wuok tich kadhi watim nango kech bilni manyo miyo wano konye wang'anyo wakwede yo mora mora gini rach nwa kendo rach mora diere. Luoro koro nitie ni pek mar ngima dhi medore bang' doho mamalo wito oko okum mayande doho keto ne chik mar omenda ma higa 2023. Yale maongeleo mtakuwa nayo, pasiwe na mambo ya kibinafsi, yawe ni mambo ya kufufua uchumi. Let these deaths and injuries inspire us to do everything we can to make sure
that this country lives up to the expectations of our citizens. Kweth mar Kenya Kwanza koro wacho ni twak e kind jatend piny William Ruto kod ogaye mar Azimio Raila Odinga obed mano mar konyo Uganda ka Azimio chako ayanga choko omenda mar konyo joma nyocha ohinyore e ng'anyo. Stima zilipotea. Sasa vile stima zimerudi na moto ikalipuka ikashika mawaya zikachomeka. Chiro Matoye boma ma Nairobi ochako wang' kendo mana jumbe matin kane owang' e dwe ma okalo. Penjo eni to en ang'o makelo masirani? Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV kawa wacho ni ngima en mwandu. Daktari, wang'iyo yedhe ma inyiewo aoyaye waseng'iyogi watemo fonogi achiel kachiel. Koro adwani mondo mwaketi ane e yo machuok yedhe kata hinyruoge kata chandruoge ma yedhe gi thoro keto e del. Ng'enygi kaka nawacho ni jok ma tiyogo gima nyalo kelo mang'eny en overdose. Inyalo bedo gi overdose. To overdose no nyalo negi kaponi onge emergency medicine ma momi. To kendo moro machielo en ni samoro kaka nawacho ni yath ma itiyogo mar diep chak itiyo kode mang'eny kendo bendo nyachungo iyi. To ich kochung' ting'e ni mano bende orach, onyalo mi ikuod kendo ma bed kendo emergency. Wach moro kendo kaka gik moko kaka over the counter kaka aspirin mitiyogo mang'eny. Aspirin bende kitiyogo mang'eny to oketo ga remo mondo bed maliw kabisa ma kaponi bedo ni ing'adori kamoro to kendo inyalo rembi nyalo pukore kendo ma ichako ibed gi emergency kendo mitho kendo. Koro mano en ya. Wantiere ga koti mar jonyuol nyiewo yedhe anyanya kuom nyithindo matindo yedhe ma ok opim kata ok ondik gi laktar. Kuom joma higni diere isepimo gigo manyalo timore. Wang'eyo ni kuom nyithindo ma pod yom ma bende thothne miyo yedhe gi en chandruok mage kata hinyruoge mage mwathoro ketenge ma nyithindo gi. Nyithindo gi kinyiyo yath ma ok ineno ng'at molony e weche mag nyithindo miluongo ni pediatrician to kelo ga weche ka wang'iyo kaka Piriton. Kimiyo nyathi kata gimoro kaka Piriton kata paracetamol, nikech gimoro ka paracetamol kimiyo nyathi overdose to iyudo ka chunye samoro iluongo ni liver pod ok en machua maber. To mano kelo odhi poison liver mare. To ko poison liver mare to kelo ne liver failure to onyalo tho. Mage gik matimore. Then Piriton bende kimiye to Piriton bende samoro kimiye overdose to Piriton mana kaka nanyisi ni Piriton gi kudendo onyalo ga kelo ng'ato mondo mer. To nyathi matin ng'eni komer monindo to samoro nya nindo mo onind kabisa maonge kaka inya konyori kendo. Yedhe mag kweyo rem kachiel kod mago mag ahonda ma bende wahero miyo nyithindo. Konyewa nyiewa yudo ni samoro nyathi otere clinic to kiduogo tirawe yode yath tinyo yedhe mag kweyo rem kod yedhe makamago. Koro king'iyo kaka yedhe mag rem gin painkillers generally to side effect ma painkiller en ni samoro ng'at kimuonyo painkiller mang'eny, painkiller bende samoro nyaga mi ulcer. Painkillers kimuonyo mang'eny to ginyalo ga mi ulcers kendo kimuonyo mang'eny to koro ulcers mobire ich kendo mani ng'eni kendo nyaka thiedhe kendo e yo mopogore. To kaka nawacho kaka gitiyo giketo ga remo bende bedo maliw ma kaponi gimoro timi kaponi ni muonyo mang'eny ma gimoro timi mong'adi to inyalo bedo gi overbleeding. Wang'eyo ne jok ma higi oseniang' ma bende thothne tiyoga kod yedhe ma inyiewo nyasoro kware moro biro ni ang'i kowna giga ka ang'i kowna yedhe na ka kuom joma higi oseniang' joma wadeno ni senior citizens. Senior citizen bende shida ena machal kamano kaka mag jomoko gini samoro ing'eni dende bende osebedo manyap ka mag nyathi. Senior citizen gi nyithindo in fact samoro iketo gi kamoro achiel kech dende osebedo manyap ma samoro kaponi imiye yath mimiye overdose to ing'eni dendi kaka chunye adundo ne ok ti maler, ok ti maber kata mana figo mage ok ti maber. Kimiye yadhni to nyalo kelo problems e organs mawachogo.
Daktari matire ga kod yedhe moko ma samoro wathoro ga nywando mana kaka nipimo no mokwongo cha. Yudo ni samoro ng'ato kawo yadh rem kata chako nywando kod kata Puriton kata yadh nido kata yedhe ma miyo muscles relax. Seche ma ng'ato kawo yath gi yath, ng'ato nywando yath gi yath ma athoro ga kelo chandruoge mage ahinya ka gin yedhe ma onyewa e duka. Koro gima timore ni samoro yath nyalo ga tiyo gimiluongo ni drug interaction. Yath nyalo ga tiyo tieng' diriyo. Ginyalo tiyo ma kanyachiel to ginyalo nywakoni, mano gima nyalo wacho. To samoro bende achiel kuom ginyalo miyo moro achiel kuom gi ok ti. Koro gima nyalo ga nyiso jotuo kaponi gidhi e duka to ni nyaka consult ng'at matiyo od yath kata daktari mokwongo, nikech yedhe gi kapo nonywakoni to ginyalo kelo kendo side effects mana wachogo. Kapo ni samoro ok giti maber to kendo yath ibo wacho ni yadhni ok ti maber, daktari nowuonda. To samoro en nikech inywako ne yadhe gi lakini ok consult ne daktari kata ne ng'ama tiyo od yath. Maka ber to konego beni nywando yath kendo drug to drug interaction. Kopogore kod drug to drug interaction, wachere kod drug to food interaction, tiende ni yath kok nywand gi chiemo. Effect kata gimodhi time del thoro ga chalo nade. Koro gima timore ga ni samoro ng'eny gi en ni chiemo kwa chamo to koriwore gi yath to otamo yath tiyo. Mane ng'enyne most of the time kiyudo kaka kinyieo gimoro kaka wawach ni doxycycline, kidhi timwonyo godo kata yath gimoro ka chak kata omena to otamo omena ama chagno botamo yadhno tiye dendi. Koro inibo neno ni samitiyo kode cha to okokonyi. Koro iwe ni daktari owuondi. Koro gimomiyo ber ga saminyiewo yath to ipenjo advice mora mora ni kapok ichiemo or kisechiemo. Mane is always mane gima ber kipenjo. Debe ni momiyo ntiere moko mwacho kacha ni seche ma ichamo yadhi kata kimadhi yadhi to kik imadh chak, seche ma imadho kik imadh kuong kod gik makamago. Mane gimomiyo chiemo ni nyalo miyo yadh cha ok ti kaka dwarore. Kaka yedhe mag kaka painkiller gi samoro kimwonyo to ineno ka mamiyi mergi, inyiso ga ji ni kik imadh go kuong' nikech kuong' no bende bo miyi mer, painkiller cha bende bo miyi mer, tiyudo ni ng'ato sim kamano. Koro in gi overdose, in gi gigo mameri mang'eny, ikaw mar yath tikaw mar kong'o, inywado gi duto te dendi. Weche mag yedhe ma inyiewe counter kod mine mapek, ma inyalo wacho ang'o? Nikech nitiere yedhe moko ma ibiro miye siptal kaka miyo mapek, moko bende ibiro wacho ni ooyo nikech apek onego bed ni amedo yedhe moko kaka mag folate kata doko ni osemigi e siptal, yedhe moko mamedo remo nikech ing'eyo ni kaka ng'ama miyo samoro isebedo kiwito remo mang'eny kapok ni mako kata ing'eyo ni seche midhi konyori cha bende inyalo wito remo mang'eny. Joma mine mapek kod yedhe minyiewe over the counter. Koro mano no agwero kamano nikech mano no to ntiere guideline mar Kenya wacho ni jatuo sama dhi nyiewo yath ng'ama dhako mapek sama osebedo abeda mapek immediately cha to onego bed no chako attend clinic. To sama attend clinic to ntiere yedhe ma imiye kodhi e clinic no, ntie kaka ipime to ntie kaka kantiere shida moro to ntie yath mimiye. Ok onego bed ni ng'ama pek dhi adhiya over the counter to nyiewo yath samoro amora modwaro. Nyaka odhi e clinic kachacha mondo clinic ema advice mondo miye yath motiyogo. Ne wamulo kar addiction kata del ng'iyo gi yath ahinya. Onyalo bedo yadh ahonda, onyalo bedo yadh rem to dhi muyo gi del ahinya. Ne wasekete under addiction, tende ni gino dhi mumo kede ni maka kinyalo konyori onge. To thothne ka gimoro moko ga del weche mag addiction go wayudo ga ni nitiere treatment kata thieth makende ma ang' no mi mondo mi owuog e dendi kata ibed thuolo, ibed free. Ne yedhe gi thothne timo nang'o kapo ni idwa gole ng'ato? Kapo ni idwa gole ng'ato to gimokwongo government osega keto guideline ni kudhi kumora mora ni sama in gi tuo mar addiction to ntiere dedicated place my hospital department ma deal gi weche mag addiction gi. Kuondego emanego jotuo man gi addiction onego bed ni dhi mondo ithiedho gi. To ntiere yath mimiyo gi iluongo ni alternative mimiyo gi. Kaka ng'at ma nigi addiction kaka gimoro kaka morphine kata codeine, ntiere yath mimiyo gi ga alternative ma itiyogo ma kuom ndalo ma mathoth. Ka gisetiyo gi yadhno to kendo koro gibo wuok then imiyo gi alternative kaka painkillers moko mopogore ma nyaka yadhno wuog e dendgi magi ng'igo. Then gimoro bende michaki nyiso jok man gi addiction gi ni addiction ing'eni en tuo to ntiere gima nyaka ilok tabia mari
kaka itiyo gi yadhni. Sama iparo ni dwaro tiyo kode to nyaka nitie gima nyaka ibed kitimo mondo kiki ipar weche mag tiyo gi yadhni. Samoro ng'ato tiyo kod yedhegi to kong'eyo ni tiyo kodgi marach, to in kaka jago no modak kode kata kaka osiepni isefwenyo ni ng'ane ni to nyaka bed ni tiyo gi yedhegi marach. Ere kaka onego bed ni kawo kata ere kaka onego bed ni miye kony? Koro kanyo no gima ber en onego bed ni kawo ng'at matiyo gi yedhego marach kidak kode, to onego bed ni dhi neno ja pharmacy od yath kata neno daktari ma nyalo advise mondo okonye kaka onyalo tiyo gi yath. Because nikech komedo tiyo gi yadhno marach kamano to kaka nawacho, onyalo kelo overdose, to overdose no samoro nyalo lead to death. Mane gima no erokamano ahinya. Amor mokalo kendo duoko ni erokamano kuom yudo thuolo mibiro wago mbaka e chenro mar penj laktar odiochieng' ma kawuono. Kata kama daher mondo mimiwa maling' kata tips kotenore kod over the counter yedhe ma inyiewa nyiewa aoyaye e duka mag yath. Mokwongo adwa wacho ne jopiny ni over the counter drugs gin mana kaka nakwano ka, gin mag chungo diep, mag ahonda, mar homa, then kod mar pain. Mago go kende yedhe. Gik moko kaka antibiotics gi kapo ni dwaro ni ti gi antibiotic to nego bed ni pimi mokwongo ki ginene, nikech ahonda gimoro ka honda kata kiweye to tiyo mana gi pain killers gi mago homago to en gima bo chango bang' ndalo matin, bang' ndalo 5. To kidwaro tiyo gi yath moro amora mar over the counter, bende many advice mar daktari mokwongo kapo ni dwaro ni tigi yadhno. E kidieny mar ariyo niwacho kacha ni rawere chakre higni 16, 17, 18 joma chuo thoth ni tiyo kod yedhe mag over the counter, yedhe ma ok opuodh, yedhe ma ok ondiki gi laktar, joma mine gi nyithindo ma nyiri bende tiyo kod yedhegi, joma mine bende kawo yedhegi miyo nyithindo, joma dongo ma higi oseniang' bende tiyo gi yedhegi. Tiende ni en nywandruok maduong' mokalo kuom ji duto te. Wach mogik miweyowa godo kotenore kod hinyruok ma gigi nyalo kelo e del ka. Wach maweyo kae adwaro nyiso jo Kenya ni winjuru gima duong'e ma ogik en ni onego bed ni giwinjo advice mar jok matiyo negi e udi mag yathgi. And then onego bed ni winjo nyaka advice mag Pharmacy and Poisons Board, bende gibedo ka gihinyo ka gibedo ka gi advertise, to kendo onego bed ni wa visit website mar Pharmacy and Poisons Board mondo wamed ng'eyo mathoth gina kadae. Erokamano nyapodoni ng'ato daher mondo mi tudre kodi inyalo yudi kanye? Inyalo yuda Salama Cancer Center kata inyalo yuda KMTC campus Kondele ka puonjo ka kanyo. Erokamano anya. Namba mar simu tiwacho nok imiwa? Namba mar simu anyalo miyo en 0719856725. Inyalo nuoyo? 0719856725. Erokamano anya. Amor kendo aduoko erokamano. Gino ni odiochieng' machielo ka waluongi timo biro wagoyo mbaka e chenro mar penj laktar. Ago erokamano. Erokamano ahinya. Kelo chandruok samoro no king'eyo ni kinyiewo yath to nyalo kelo ni chandruoge mang'eny. Omiyo kik inyiew yath kok ondikni gi laktar, kata obed gimoro mipani ing'eyo thiedho ok in laktar, to ka in laktar bende mano beto. Kok in laktar tema tek mondo mine laktar mondo omi ondikni yath. Mate chenro ni en Andrew Otieno nyaka kendo odiochieng' machielo wawacho ni ngima en mwandu, oriti masani.